Wayore nyakura moge juan kiro machiegni chenro mano mara rupiny kawarango gazet okinyi makawuono ni gazet to chal nade odiochieng' na bedo kod kanya ka giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanya kwar mukeo nyaka chisango gazet kano gik moko mit ka gintiere iye ka gin sigana mamoko bende donjo weekend ka moko bende bedo kaka warango ni gin to gin mage mabende osebed kaka imiyo pek to mako natim kena nyakura moge juan atime ka kod jafwambo wadwa Julius Otieno mabende ndiko ne gazet ma The Star wakini machiegni kendo kawuono e chenro mar rupiny. Julius ichiew nade? Achiemo maber Elfas. Aneno ok be chiemo maber. Amba chiew makare nti mathoth nya mantiere karka nodani mondo mwaranga ne ntie sigana mabena ngeni isebedo kuluo kata imbede kaka gazet ma The Star mabino ngi godo odiochieng' ma kawuono ponono juma mangima nyaka sani kama ochope karka sigana mane mubedo maduong' ahinya musebedo kae ka orango weekend mamoko kata sani bende ka ugolo publication maru madonjo weekend odhi chalo nade? Aparo sigana maduong' wigi nena mar golo ko gavana ma Meru mheshimiwa Kawira Mwangaza nyocha Senate odiochieng' maticha ariyo gotieno Senate nogo kura mondo gole oko mondo bed impeached kaka gavana ma Meru, lakini kata kamano ne odhi e doho doho duoke at least for some time ka podcast dhi mbele e doho. Aparo mano mas bedo story maduong' kop king'iyo main impeachment mare ama jo MCAs osetemo gole mar adek main case mar adek ma Senate ne winjo mar mamani Martina ochak tich higni ariyo mokalo osetem gole karib di bich lakini di dek cases adek emosechopo Senate mokwongo ne Senate owito kes oko mar ariyo Senate owito kes oko but mar adek to Senate nowacho no ntie charges ama ntie grounds moromo mondo mi ogole tich lakini osedhi doho koro sani mano wach manie doho to doho oseduoke tich ka podcast dhi mbele nyaka chieng' ma kes no rum eka court no amount to be odoke tich kose igole kaka Senate gi County Assembly ma Meru owacho. Ngoro mo yo mano bende tie kara ka dier mar wache ni mano bende achiel kuom gigo ma omi peke gazet ma The Standard ma bende wantie godo okinyi ma kawuono kaka gin gi weche mathoth ahinya e kin gazet ma The Standard kuom mano mar Daily Nation yena mondo mi achagi gazet ma The Standard ndie wach mochiw kar ka mabende chiegni ahinya kod ngima jopuonjre kod jopuonj kod jopiny mabende rito mondo mi yaw sikunde juma manyien ntie listi mochiw kar ka mabende omi peke ite mar ariyo kod ite mar adek ntiere osara mabende dhi bedo kae ka imedo jopuonj iwacho ni kae no omenda maromo bilion 13 iwacho ni 13 billion pay rise mano ka gintiere kae jopuonj madhi bedo kae karango kae iwacho ni jopuonj dhi yudo nyaka osara mano medruok mar dwe ka dwe gi siling 2,750 iwacho ni mano e kin gigi duto makoro ng'anyo bende iliyogo ka ne dhi bedo debedi mage achiel kuom wechego ma sirkal tiyo godo mondo mi ogweny wechegi mag ng'anyo to bende odhi chung' no kindo sara mantiere kar ka iwacho ni nitiere new minimum salaries nitiere mano mantiere job groups mopogore opogore kowuok e B5 nyaka D5 mano kama gintiere ka japuonj ma ichulo mathoth mogik ahinya dhi yudo kata ka yudo sara mantiere kind 131 nyaka 162. Aparo nwa ntie CBA ama winjruok mane jopuonj odonjo gi jopuonj nodonjo gi serikal through Teacher Service Commission mar mondo mi med gi osara to sekawo ndalo mang'eny ka CBA no serikal pok otemo luwe kaka ne giwinjore koro jopuonj nyocha temo buogo actually gisewacho ni gidhi ng'anyo kochakre bok tich wik manyien lakini kata kamano serikal osedhi ba osegolo bilion 13 nyoro nyoinjo ka jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni en adier osegol pesa serikal oseyie miyo TSC kakalo e migawo mar somo pesa mar mondo mi TSC o implement ama olu chik kaka ne gikalre CBA mane gisaina higni moko mokalo lakini jopuonj pod wacho ni gidhi ng'anyo kata ka ben pesa nigolo kamano kop pod nitie gik moko mang'eny gidwaro no jopuonj moko mane nitie intern teachers ka mag junior secondary school mondo okete permanent and pensionable nitie stories mag promotion nitie stories mang'eny ma jopuonj wacho ni magi nyaka ne gin achiel kuom CBA mane wasaini cha koro ka okunyal luwo kaka ne wawinjore CBA to wan wadhi ng'anyo kata kapo numedo osara mar bilion 13 matinda na podonge winjruok nyaka sani matin kaka sani wantie ni kochopo wok tich jopuonj nyalo dhi ng'anyo nyalo bet I think naka serikal okotemo timo gimoro ka kochakre kawuono nyaka wok tich ama kochakre kawuono nyaka Jumapil to nyithindo nyalo chandre kabisa kochopo wok tich kop man tamara dek nyithindo madhi timo KCSE nitie
to ta mar adek ben ta matin kabisa en gima odwa achiel gunus hivi ka ng'eny kabisa koro kapo nitie ng'anyo ta mar adek taparo nyithindo ok nyal winjo maber kabisa momiyo dwa ka serikal kakalo e migawo mar puonj mar somo kaachiel gi Teacher Service Commission ma en employer ama ondiko jopuonje dwa ka giwuoyo gi jopuonje sana through NAT, Kenya National Union of Teachers, through KUPPET mondo ginane to ng'anyo ma jopuonje paro gi be ginyalo gole mondo nyithindo odhi e skul, nyithindo madhi timo puonj odhi otim penj, nyithindo madok skul week manyien odhi e skul maonge wach moro amora manyalo interfere manyalo chandogi ka gidok e skul week manyien. Kamano nyakoro mojonge itno mar ariyo kang'iewo gazet mar The Standard ang' yudo ne kanyo ikoni kanyo ni what teachers will take home ero kata gima gidhi yudo kae ka gidhi go dala nitie mantiere job group C1 madhi yudo osara maromo 29,000 kawuok kuom siling 28,491 ka jogo mantiere C2 dhi yudo omenda maromo siling 38,000 kawuok siling 36,221 ka machielo bende C3 dhi yudo kacha omenda maromo siling 45,000 kawuok kuom siling 44,000 magisebedo ka giyudo. Nitie jogo mawuok C4 nyaka C5 madhi bedo ka yudo omenda iwacho ni omenda gi dhi bedo ka giyudo mana magisebedo ka giyudo 52,000 ka C5 dhi yudo ka yudo 62,000 mana ka gilure kar kanyo ka jogo mantiere D1 dhi bedo kata ka yudo medruok mar siling margi dhi bedo ka en ma siling 400 ni margi dhi bedo ka giwuok siling 78,233 nyaka 78,625 mano mantiere kar kanyo ka jogo mantiere group D dhi bedo kacha ka yudo medruok ma derom siling 1,000 buk chopo kata siling 1,000 mana gimiche moko mane wiye kanyo 92,496 kowuok 91,769 to magi nyayudo ni jopuonje makoro osechope e ngas mopogore opogore mag telo nekoro mojo anke somo iteno mar ariyo libeda ne kod ng'eyo na ng'atimore kar kachiel koda kang'ur mantiere kotenore kod chudo mago mag omenda kata funds mago mantie skul iwacho ni ero Kosgei mano jatelo mochung'ne jotije piny owacho the public service winjo kanyo kowacho ni university students lied to secure more funds mano kamere gintiere yote mano bende paro moro mantie ite mar ariyo karaka chieng' tich ariyo iwacho ka ni migawo bende oyango kanyo ni nyithindo moseoro kwayo madhi yudo sir machalo kama romo 113 gi wiye e kinde ma bende ng'ur ma kama gibiro Julius ne aneno ka nyocha neno ka nitie nyithindo moko ma ywak negi ndalo mane gitemo choro kwayo margi mar mondo mi omigi pesa mar somo ne nitie family data ama family details mikawo mondo serikal ne anen to be jonyuol nyalo chulo pesa marom nadi kaluwore gi kos medhi timo e mbalariany. Nitie nyithindo mang'eny moseywak ni oketgi e band nitie groups miketa nyithindo kaluwore gi teko mar kaka yuto kaka maru e familia chal to nyithindo moko moseywak maywak mang'eny no ketwa e band ma malo matin nyiso ni jonyuol wan gi yuto mamalo lakini king'iyo kaka wantie to wan piny makata janyuol kata chiel mondiko onge osara moro makata baba na ama mama na lakini serikal to wacho nane band mamalo koro nitie nyithindo moko ma idwa mondo chul machopo 100,000 kila semester ka semester to jonyuol ok nyal yudo pesa kabilago koro nitie nyithindo mang'eny masani sombgi mbalariany sani ok ong'ere ko pesa gionge go to serikal osewacho ni gin gi nyalo mar chulo pesa maromo kamano koro kineno gima the head of public service miluongo ni Felix Kosgei to temo wacho ni chal ka gima nitie nyithindo moko manoketo ndalo mana gi oro kwayogo ne keto yore ne gifil gik mamriambo e form mane gifil online mondo giyud pesa mang'eny mar kwa serikal ma support gi yore mag somo lakini okapar na dia aparo nyithindo mang'eny nobedo classified ama no kete band ma okapar ka gin mane gi fill forms go ama gin mane gi jazo application koro king'iyo nyithindo mang'eny ama jonyuol mang'eny ywak no ketgi e band ma okaginyal yudo pesa mar chulo school fees kaluwore courses mane gikawo pesa go ng'eny 1,150 moko 50,000 to familia kata mana gima gichame maonge koro bedo tich matek
koro osebedo ywak mang'eny ji wacho no the new formula mar serikal golo pesa mar universities gi ok ober, okelo confusion, odhi miyo ji mang'eny, nyithindo mang'eny bedoko mar skul ko jonyuol gi ok nyal chulo koseketgi e band ma ok owinjore kodgi kaluwore gi yuto mar jonyuol gi. Koro mo jo mano bende kama sigana ni ntiere kachiel ang'iyuda ne thuolo piny kanyo mondo isom weche mag somo mamoko. Jopuonje mawuok ka dhood nam chumbi Nakuru koro ose confirm plans magi mago chako ng'anyo juma manyien ma Kisumu bende orore kod gi nyocha kane gisero weche mag ng'anyo kama moko mantiere. Iwacho ka ni sa bende koro medo sudo, jonyuol onego bed ni register nyithindegi e new health cover mano mar SHIF. Gini timore kapok ochopo chieng' wuok tich. Debed ni isude ng'wech ahinya kaka ondike gazet ka en ite mar adek, manyiso ni gimoro midwa ni jopiny bende one kendo some ane moro malach. Kane pok okel program manyien mar SHIF ama Social Health Insurance Fund, ne nitie program mar Edu Afya mane under NHIF, man kila nyathi mane dhi e skul ne nie program no. Matene ka nyathi ni tuo to nie skul to ok nyaka jonyuol ma nyaka yor pesa ama nyathi or dala mondo itero hospital. Ne sirkal ema chulo pesa mar thieth kaluwore gi program mane nitie kanyo mar Edu Afya. Lakini kaluwore gi program koro manyien ma sirkal masani okelo, iluongo Social Health Insurance Fund, sirkal koro wacho nyaka kila nyathi obed enroll e program no. To jonyuol sani koro ndalo ariyo koped mana kiny goru ya kendo to wuok gidok e skul. Koro ka nyathi ni pok obedo enrolled ama pok o register e program ni, matina ni ka nyathi ni tuo to en e skul, idhi gone simu janyuol mondo dhi kaw nyathi ni tero hospital, ama japuonjo ka yo tero hospital leno ng'isi yor pesa mar chulo hospital bill. Lakini akiana ka registration ni jonyuolo bende ndalo adek, akiana momiyo sirkal timo kama mapiyo kama to gen details mar kila nyathi, kila nyathi mobedo register school nitie details kata king'iyo program mar Edu Afya ne capture kila detail ma nyathi ka nyathi. Akiana momiyo ka ginyal tiyo gi data kamano ma mondo mi enroll nyithindo program manyien. Kata kamano sirkal osewacho to dwa ka jonyuol mondo okaw ndalo ama okaw sagi mondo giregister nyithindo kop chulo seche moko tuo nyalo biro kionge kata gi mo mfuko ni. Koro kapo ni inyalo yudo thuolo mar keto nyathini e program no to tem mondo kik bed gi wach moro mbele kanyo nyathini tuo tionge pesa, koro nyathini chandre skul to kop ok register e program ma sirkal wacho. Weche thoth nyakoro mo gijuang' eite mara uchiel nitie sigana moro ka wacho ni ero Duale kod Mbadi koro ugolo kok kanyo mano mar uso Raila Odinga kata dwaro mar Raila Odinga bedo jakom mano mar AUC, mano ero mano kelo kanyakla jogo makedo ratiro mano mar lokruok mano mar kor lwasi mag Afrika mangima, mano bage magawa moro bur Nairobi odiochieng' manyoro. Gido thuolo mara oro kwayo ka giloso motegno ahinya gino ma Afrika onego bed ni yudo kawuok e pinje maoko, kata omera onego bed ni ioro omera makore lach ahinya $5.4 trillion ma igeno kanyo ne onego bed ni pinje ma Afrika. En pesa mang'eny. Nyoro ne nitie conference moro Nairobi mar climate matiyo yore ma climate sana matiyo kaka climate in Africa nyalo bedo funded mondo watiek yore mag luongo ni climate change. To ne nitie pinje mang'eny manyo biro e conference no, pinje mo Afrika nyaka maoko. Tingena Raila dhi osewuok oko no dhi manyo ko mar Africa Union Commission chairperson. Koro Duale man jatend migawo mar yore mag environment, then Mbadi man jatend migawo mar yore mag omenda, nyotemo wacho ni Raila ema ber koyudo komni. Otemo ngiso delegates ama participants ama jok manyo bedo e conference no, Raila ema ber kobedo chairman mar AUC. Matende ikaw advantage ama ne ikaw thuolo mano migi no mondo gi campaign ama gitem go Deben Raila e Africa kopo yiero ni higa manyien dwe mar ariyo to Raila nyaka yud at least 2/3 ama kura ko e pinje 34 mondo obed chairman mar Africa Union Commission higa manyien. Nyakoro mojang mana ng'iyuda ne ka achiel ni ginto itimo gi eyo machal nade mano ka kirango gi kar kanyo. Koro mojang ntiere weche mamoko matimore kar ka iteno mapiny iteno mar auchiel iwacho ni developers hit by decision on public participation. En gimoro ma jopiny osebedo kae ka epo ahinya
choko pach jopiny kata jogo matimo dongruoge mopogore opogore ipenjo kanyo ni ere kaka gichoko pach jopiny kotenore kod gigi duto mane en developer mano onego bed ni rango iwacho ni kata gero ot manya bedo kanyo kod orofa 20 gi wiye iwacho ni nyaka sani kae dono ma ochung'ne wechego mago mag lowo kod mago mag alwora bende koro osechungo chenro machalo kamae mano ma mondo mi orangane ni public review to koro wache e yo mane Matina ning'enyo cha ji mang'eny paro ni public participation onego ni timo gi sirkal kende ka sirkal dwa timo project moro then onego ben en moluongo ji mondo yane pass gin to uparo nang'o ewi project ni lakini sani kata bed ni in private developer in ng'at ma dwa gero agera ot moro kamo ama idwa gero duka moro kamo ama idwa gero ute moko kamo to nyaka iwinj pach jomodak e area no to gima dwa timo ni ober kodu kae kose en nade Matina ni public participation koro dhi nyaka oko ma sirkal private developers ken ngata ma dwa timo program ama project mora nyaka iwinj pach jopiny Matina ni nyaka nitie cost moro ma nyaka bede wi project midwa timo no aparo ne en gima developers ama jok matemo invest dhi winjo matek matin ko en public participation nyaka gimed budget moro malo kanyo kigole koro mag dhi timo go project wegino nyaka gidonjo fuko gi matin matimo public participation kamano bende nyakro mo jong'wech matimore e county ndi matimore county ma Uasin Gishu alwora ma Eldoret obila koro timo nonro ewi nek mano itino mara 6 podi obila timo nonro kotenore kod nek mano mara jalweny mar KDF ma bende oneg Endebess chieng' tich adek gotieno ne nitiere kanyo kod osiepne moro manyako kar saa 2 otieno ka iwacho ni ne ochuoye gi pala motho kar kanyo kiwacho ni jogo mane onege bende ne otemo rocho ratiro mar nyadendi mane nitiere godo ma bende jo bodaboda moko 2 ema ne obiro ma otemo rese en ja KDF mantiere alwora mar Gilgil makanyo bende mosebedo ka otie nek makamago neno ka medore Kisumu nyocha e gweng' ma Manyata nitiere obila mano mar GSU ma bende ne ochuo mana gima kamano bende mowito bowito aparo nen mana en wach mar arita kwe ma sirkal ama police ka kalo migawo mar interior dwa komedo jiwane yore mag arita kwe sana gwenge mondo weche kabila gi ng'ato dhi ichope dala idhi kata mana e kibanda moro mondo yie pole then ng'ato kanyo to chako daro ng'ato chuoye gi pala en gima ok ber taparo ne en mana yore mag arita kwe madwa ka sirkal wegi motemo to medo tighten tol matin mondo ji obed gi kwe ma onge wacho ne ng'ato chuo bun onto chuo pala ng'ato go gima gina kamova owito ngimane en gima let kabisa ka idhi dala uden ng'ato negi moro ma ok ni kare Nyakuro mjongo kanyo bende matimore Trans Nzoia Ole Sapit okwedo sirkal mano mar William Ruto kowacho ni kuku mag telo kata cabinet ma bende ne oyiero pong' mana gi josiasa kowacho ni josiasa oket tenge weche gi mag siasa kendo rang ni ok gitenore kod duond buche mane otero gi kar kanyo to gitine jo Kenya ne otemo wacho ni ker ne ok oluwo pend chik kaka katiba wacho ni josiasa kik bed e cabinet but king'iyo cabinet ama od bura mar ama king'iyo cabinet mar Ruto ng'eny gin josiasa gin jok mane nie party moko kata ka gise resign lakini ne gin e party matin pod gin ginyalo bedo loyal ne josiasa mane noko kucho king'iyo ng'ato kaka Mbadi ne ok en chairman ma ODM Joho nen deputy party leader ma ODM king'iyo Duale ne ni UDA king'iyo jotend migawo mang'eny ne gin jok ma gin josiasa koro komigi tich ma kero migi then gi resign ama giwuok e yore mag siasa kaka chik wacho kaka chik dwaro koro mogi jwang' nitie oganda moko bende mantie ite mar 8 ka nitie picha moket kanyo mar Jimmy Wanjigi ka ng'iyo thuolo mar rango gazet mar The Standard nitie anyuola mag jogo ma bende ne ondhi kane gi kwedo meko mano mar Jimmy Wanjigi chieng' wuok tich mana anyuola mano mar Bob Njagi Aslam Longton kaachiel kod Kajami Longton nokaw gi kanyo kod joma ne orwako mana sude chieng' wuok tich kane ging'anyo kanyo ka otenore kod meko mar ja ohala Jimmy Wanjigi mano Jimmy Wanjigi bende mano tesendo bila koro sane gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo miyo keep promise mare kowacho kinde campaign mana achiel kuom jogo ma bende oloso mano wadgi Jamil kod Aslam mano miluongo kanyo ni Abdul Razak Longton ma bende noloso owacho ni jatend piny Kenya oki promise mare
kana wacho ni jok mabiro bedo abducted kachelo kod assassinated under his rule mano weche motenore kod meko mochuno kata dhiandhia ng'ato gi thuon. Aparo ker nowacho ni ka pod ne en ma pod en e telo to onge ng'at ma dhi lal yore moko maonge tiende ng'at inego yore moko ma ng'ato kian to nege yo mane nowacho ni kabila go dhibet maonge e sirkal mare lakini kineno kapod nitie familia ma pod ywak mang'eny to jogwa nokaw gi jok machal ni gin polis chal ni gin obila lakini chako ne kaw gi kama ne gintie ama ne obi kaw gi kama ne gidake nyaka kawuono pok waneno gi sirkal jalo miwa jogi kose en ang' motimo jogi nobedo abducted no kaw ka jok machal polise to koro ka ginen ok wawinjo wasewuotho e police station ok wanegi wasedhi nyaka mochari ok wanegi jogi nodhi kure koro eno ka giywak ne ker to ker ni wacho ni ndalo ni ama sirkal ni onge gik makabila gi jogwa kwaro dhi kure ng'amo kawo gi kop jok manobiro kawo gi kane gichal polise to polise wang'en gin kokawo ng'ato bwen tero ng'ato sel mondo kowo kanyo tere court lakini jogi okwane pok otergi e court gionge hospital moro amora pok onegi kamoro amora kara gidhi kure koro aparo ne en ywak ma familia nogo mang'eny ma mondo mi kapo ni sirkal man gi jogi ama ong'e kama gintie mondo ogol gi ane ama kata ka sirkal kia to timo ane nonro mondo kaka jogi kaka familia gi nyalo yudo jogi mondo gibed gi kwe. Kamano bende romo mar ite mar 10 ka yangore ka ni counties koro dhi yudo omenda maromo bilion 13 mano mag rango kaka ginyalo kedo kod lokruok mar kor lwasi en okang' moro ma nyabedo ni itime gi piny owacho mano ma pacho ka mano kotendore kod riwruok mamoko bende mantiere Afrika mangima counties maromo kanyo 45 oseyudo omenda maromo bilion 12.6 ka kaunti ma Kisii emoyudo kwan mamalo kiluwe kanyo kod Migori. Aparo ni ma en pesa madwa temo ama madwa miyo counties obed gi teko mar loko yore mag climate. Story mag climate kejino katinde chieng' ng'eny kabisa e gwenge ma onge yien onge ang'o iluongo ni climate change koro piny obedo ka lokore koro nitie donors mosegolo pesa ne serikal to serikal koro ogolo bilion 13 koa kuom donors ko mondo odhi konya ne counties e yore mag temo loso yore mag kor lwasi yore mag environment gi gik makamano aparo ni counties onego bed ka keto pesa ni yo maber giti kode yo maber ok ni kinya to jono ji pesa makamano kwal pesa makama counties ok nyal account for magi gik makata kapo ne dono so winjo to ok nyal winjo maber koro paro ne en up to governors ama jotelo man counties mondo nene to pesa momiwa ni wati kode kaka dware kaka dona dwaro ama kaka serikal dwaro ama kaka chik dwaro kose wati atia kode yore moko ma mok ne na ma ok ne kare nyakoro mojogo weche mamoko tenore kod mag pur kata mag tiyo kod loyo makare nitie sigana mantie piny kanyo iteno mar 10 Salim Vuria mabende en jatend migawo mochung' ne wechego mago mag ohala kaachiel koda ka kembe mopogore opogore koro omiyo joket mwandu dweche 6 mondo mi o develop land lope ma koro ntiere ma joket mago osebedo kamaka to gimoro malong'o ma itimo dweche 6 en thuolo ma wacho kar kani mae dhi neno ka gin cases moko mag investors osebedo kamako mana low mano ka iwacho ni en mana speculation purposes ema gintiere godo kar kanyo ka wacho watemo rango ni mbele ka to dhi chalo nade kinde mabiro to gin lope moko ma iluongo ni gin lope ma prime iluongo ni prime land magi ma kata kigere kata bana ute moko nyalo yudo customer yo moro ma piyo kabisa koro aparo ni gima jatend migawo ni temo wacho ni onge tiende mar mondo mi wamiu lo ama ng'ato kaw lo maduong' then gima otime onge to nitie ji mang'eny manyagero ute kanyo manyatimo biashara kanyo nyalo gero industry kanyo mondo jokenya yud tije ama biashara odhi mbele onge haja koro omi jik makamano ji man gi lope mang'eny lakini gima gitimogo onge mondo tem gero po kanyo dweche 6 kako kamano to license mosemigi idhi gol te aparo maber mondo mi jokenya yud tich jokenya yud biashara kuonde ma prime kaka Vuria ama jatend migawo mar yore mag ohala temo wacho ka koro mojo waranga ni tema iye ka podi wadi ite mar 12 ntiere donjo iwacho ni weche mang'anyo mopogore opogore nyoko mnyamo osebedo pacho ka serikal chako donjne kod familia mar jal manowito ngimane kinde ng'anyo mago mag kwedo paro mag chik mag omenda e ite mar 12 mano moting'o ogai mar obila machon mano Jafet Koome ntiere AG mano apisno mabende ntiere kar kanyo kaachiel koda ka Adamson Bungei
mano komanda mar obila e kaunti ma Nairobi ma bende donjnegi kaluwore kod nek kata tho mano mar Beasley Kogi mano negi tarik 25 dwe mar auchiel chieng' mane oganda matindo nowuok oko e ng'anyo margi manomiyo postmortem kata bero mare ne yango kar kanyo nogo wiye gi gimoro madik kod kore bende ne ogo gima chalo kamano ma bende sani koro gidonjo ne obila machon mar obila Japhet Koome Attorney General kachal koda ka Bungei ma koro luongo ni kizungu luongo ni personal responsibility koro kapod ne in achiel kuom jok mane ng'iyo ane to jok mane nie maandamano ama jok mane ng'anyo ka arita kwe margi ne chal nadi lakini ka mondo uket arita kwe bed maber lakini unugolo ukelo yore mag tear gas yore manyalo hinyo jok maandamana kata ka maandamano ne en makwe lakini ne nitie koko mang'eny wacho ni polisi nego ji magina ne nitie tear gas ndi moko nego gurungu koro Kogi wacho ni ne noyudo injuries maduong' kabisa e wiye matin labda nogoye gurungu nogoye tear gas e wiye then injuries moko be noyudo yore mag kore kama tin nen ng'at mane winjo matek ndalo mane jogi atake kop yore mag maandamano koro paro ne en mana weche mag doho makoro Koome noseoke tich matin koro en odhi tiyo wuon gi kien mondo mi ogol nyinge weche makamano en ne oko nego ng'at makabila ama ne oko oro bila mondo odhi oneg ama ne oko oro jok mane onego Kogi mondo odhi otim gima ne gitimono. Koro mogi jwang' mano weche mamoko mapod ntiere kar ka ite mar 13 ntiere paro kata manya bedo ni ka nigi opinion ntiere jandiko ka Peter Kimani ma bende ochiwo paro moro ka ntiere kar ka gimomiyo wacho ni why Baba's unveiling as a state project complicates exit plan should AU job fail ko wacho kar ka ni bende ok en clear ni kuom pinje 55 mag Afrika ni en kanye ma onyalo bage ng'anyo ka okwedo duoko mano mar yiero mag AUC ochiwo paro kanyo opogore ka nyaka sani wacho ni chieng' tich ariyo mabiro ka dipo ni Baba dhi bedo launched kaka state project odhi chalo nade. Gima moro ngima ndiko kama very hilarious ndiko ne kapon Baba oloyo yore mag Africa Union Commission chairmanship odhi tero ng'anyo kanyo odhi tero maandamano e piny mane mondo mi jo Africa owinj to yiero ne ok odhi maber. Wacho ni mano pach jandiko somo somane kanyo beda ni kod ng'eyo free education ma bende wacho ka ni dhi bedo kata ka tieko weche ma wacho ni gin political economy of corruption gin weche machal nade kethruok mag mwandu mopogore nyakwar mag jwang' mapod nitiere kar ka waborangane ka ni gin gik mage mapod nitiere kar ka achiel kachiel wadhi do thuolo mano mar nono kendo warangane kaka chal mar wach en kar kae ka yangore ni Martha Koome mano gai mar doho oneno gimomiyo tinde ok one weche manyien e wang' jowi kodonjo kanyo jopuonjre ywaka paro mane nitiere ko kanyo bende nochiwo omenda gi duto oriw gik moro achiel omenda go thoth nitiere presidential bursary nitiere bursary mano mar ngaf nitiere mar NGCDF nitiere mar counties nitiere nyaka governors bursary kigolo mar counties omenda gi duto maromo kacha bilion 106 mako chiwe kaka capitation owacho ni somo beda free kila nyathi dhi bedo ka somo kata janyuol ok gol pesa moro amora en pesa mang'eny ma kapon kata koro kila nyathi dhi e school to pesa ni anya gula achiel migole kata timi nyathi an kila nyathi nyalo somo maonge wasiwasi moro mar school fees ni janyuol ne onge school fees onge pesa matere go school hapo nan paro maber kata king'iyo nyocha nitie nyocha nitie Kamkunji e od bura kata giwacho ni kaber wegi to dwa ka jogi collapse ama yore mag basaris te mag presidential mag governors mag ngaf mag ango okeli kama achiel mondo kila nyathi oket lwete yagulno matine nyathi kila nyathi madhi e school nyalo somo kapo no ket pesa go yagul achiel nyalo somo janyuol ne ko dhi ofuko ne mondo gol pesa matero go school aparo nyalo bet go maber kapo ni nyalo bet program ama ntie cheke minyalo los maber ama police los maber mondo funds go tema pesa go ter ket kama achiel mondo nyithindo ma Kenya sana my familia manyalo maonge pesa ama maskin matin nyalo miyo oyud pesa mondo gisom mondo gibet kaka jimoko ma osomo mantie oko ka Nyakoro mo joma no kantire kar ka neno kanyo kiao
antie machinglo moro mano mantiere e ite maiye ka kichiwo paro mopogore opogore mantiere ang'eni nyakoro jogo ok ang'eyo thuolo mano mar range kata kamano nitiere gino mabende rango ka ne gin to gin gik mage chenro mopogore opogore mantiere kere mabende koro chano tiyo kod lony nyasani AI mondo mi omak jogo maepo kata kwepo chulo usuru kendo gidhi bedo nade ipenjo jatend piny ng'ama chalo jatend piny ito pachien mane mantiere kar ka wacho ni nokopar ka jogo makwepo usuru gin jogo matimo gin makare. Why not use the AI to catch the tax eaters instead? Wacho no kod what you got artificial insemination mondo mak jok mok chulo usuru to kuteta gi artificial insemination mondo ilongo artificial insemination mondo mak jok ma chamo usuru ma jok Kenya golo. Aparo man yore mag en gima tema gore gi yore mag mibadhi na kata ka jok Kenya bet golo pesa ama chulo usuru mamalo gima pesa no tiyo ok ne gima tine makata pesa no mfuko gi mondo gin magenda lia to ng'eny jo Kenya to dong oko koro gini penyo nto kama watiyo gi program ama gi technology mar mako jok mok chulo usuru wanyatiyo ku technology no mondo wamak jok ma chamo pesa ama chamo usuru mag jo Kenya yore moko mok nkare. Aparo na gima en yore mag mibadhi ma oboken temo goyo sana gima cartoon mag temo keto mbele ka nitie paro mabende ochiw kaka nyakro mojwang' ni boro range ane ni gin to gin gik mage mabende nitiere kar kae ite mar 15 angisoma ni kipenjo kanyo ni koko mantiere duond bura mano mar UDA nyalo rocho kata duoko chien weche gi mag dongruok nitie paro mochiw kanyo nitie yes no paro mochiw kanyo kod jogo man gi paro ite maiye mar The Pulse sangiru thuolo mano mar some kendo ibeda ne kod ng'eyo ni to ochal nade weche mag dusruok kod mtindo masani gine yo machal nade gimiwacho ni gimomiyo your favorite poison is poisonous ero mano ntiere kar kanyo koro moke jwang' kod mamoko bende mag lony manyasani weche mag liedo dusruok manyasani e kinde mamoko yorige kanyo Pulse ite ma iye kanyo kantiere kar kanyo ntiere ite mogik kar kae kamikoni kar kanyo ni New Faces Bundesliga wacho ni watiyo kwa zema desna kato bang kwa kawueyo wangoranga ni gazeti mara Daily Nation ka waduogo Julius wacho ni magi New Faces madhi bedo kar kae ka chiel kuomgi wacho ni nitie tuke mabende onde kar kanyo dhi bedo kanyo ka irango gi achiel ka chiel machiel en jatuko machon mano mar Crystal Palace mabende tipo maduong' mare moket kar ka Michael Olise mantie kar kanyo nitie Pascal Gross Alex Garcia mabende nitie kanyo Bayer Leverkusen e kin mamoko wacho ni ligi dhi bedo maliet gi jotugo manyien. Aparo ni ka waweyo English Premier League labda Bundesliga gi La Liga ma piny ma Spain aparo ni ma leagues ma very active sana ma ji mang'eny luwo koro aparo ka jogo otamo nyiewo sana league mar Bundesliga ni gitamo nyiewo players teams otamo nyiewo jotugo koa e piny opogore nyaka moa e Premier League kako Olise ka matine ne league koro dhi bedo active dhi bedo interesting ji mang'eny dhi temo luwane league no kaluwore gi jotugo masani onyiewo koa e piny opogore king'iyo higa season mokalo aparo Bayer Leverkusen kama nokawo league makono emano mi kikombe e Bundesliga matin koro kaka jotugo medi nyiewo kaka teams omedo nyiewo jotugo koro matin games ama tuke dhi bedo mamoro ji kabisa aparo ginyalo yudo interesting ji mang'eny nyalo luwo Bundesliga kaluwore gi jotuke ma inyiewo koa e pinje mopogore nyakoro mag jwang' mano nitiere kar kae kama wayude ni gin to gichal nade ka gintiere ka ite ma iye kanyo nitie tukego mago mag sekondar matimore e pinje ma wacho ni mago moriwo pinje ma Afrika ma ugwe mabende nyaka sani nitiere fixtures ma odiochieng' ma kawuono tuke rugby nitiere kanyo kama gibedo kanyo ka irango gini ginto gibedo ka gitugo macha Rugby All Saints kachel koda ka Kitondo School gibedo kar kanyo ka Butula kod St Mary's Kisubi gibedo kar kanyo karakore higa mokalo ne gintiere final mar rugby timbe ariyogo
mano Butula kod St Mary's Kisubi kendo Kisubi no yudo loch margi ka tuke di chalo kamanya kod Mogejwang Musingu kachelo koda ka AP Rugunga mano mawuok e piny Rwanda dhi bedo karakore kanyo ka St Joseph's kachel koda ka Highway mawuok e county ma Nairobi kendo ma represent piny Kenya dhi bedo karakore kacha e timbego mag joma chuo ka joma nyiri Alliance Secondary mano mayudore piny no mano ma Tanzania kod Butere Girls dhi bedo karakore ka St Noah mawuok e piny Uganda kod Nyakach Girls ma piny Kenya dhi bedo kanyo bede karakore. Volleyball kachel koda ka mamoko mantiere karka dhi bedo kata ka nie papo duche makono kamotingo Cheptil ma piny Kenya kod Hospital Hill ka mag joma nyiri di bedo karkacha ka Lugulu di bedo kanyo karakore kod St Elizabeth ma piny Uganda. Basketball bende di bedo karkanya kura Mogejwang ka Agoro Sare di bedo kata ka nie pap gitima wuok Rwanda mano ITS Gasogi ka mar nyiri di bedo karkanyo Kaya Tiwi kod GS Marie Rain ma wuok e piny no mano mara Rwanda di bedo karkanya kura Mogejwang. Kimilili kod Bunda di bedo kacha handball Bunda Secondary mawuok Tanzania ka piny Kenya ntie Mbogo ntiere Murindiko kachel koda ka Mbogo High mano ma Uganda di bedo kacha karakore kwa Tanze bende di bedo karkanyo mano e timno mago mag joma nyiri mathoth pontiere kanya kura Mogejwang ena mondo mi akawiyo masani Julius aduogo mondo moranga ne gazet mar Daily Nation okinyi makawuono gazet ena makawuono waka mana yuwe masani ka waduogo kae kod gazet mar Daily Nation kikiri mabor. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre odonje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo. Japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar 9 dhi nyime e Badwa ma Thika kod Badwa manyien ma Nakuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu kimboni ya jicho lake. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860 *417#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony.
as the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso sang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lind Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok diher ni obai. Ket alama e kalenda mari kendo warome chenro mar thum dag mor. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre sa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo. Kik bai. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pile wacha. Nia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya e lak chogo.
ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero jomohero walo. Alokero ng'at manyisa gik moko. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Macheni kendo nyako Ramogi jwang' weche thoth nyaka ka wadaranga ne weche mamoko matimore e gazet makawuono e chal mar piny Kenya. E weche mamoko ma pod ntiere kar kanyo kod Ramogi jwang' ni gazet kawuono to pod medo wacho nade. Donje tielo machielo kod gazet mar Daily Nation gi kuku mare mondo mi waranga ne kaka entiere ka. Julius, kawuono gi momi peke gazet mar Daily Nation kaka konya range en tendani. Iwacho ni kama entiere nochiwe mana through email. Tenen maromo bilion 1. Mano matenda mag mauta gi mano mag tedo kata mitiyo godo e tedo ma opogore. Koro kane entiere ma jakoma ma ochung'ne Chama Holdings ma bende ne en achiel kuom kembego ma bende nochopo e nyima Senate Ruth Waithira Kinyanjui ka olero gino manotimore kendo kaka gigi nochopo wachne mana notification mano donjo mana through email. To tenda makamae ne odonjo molor manyaka kawuono od bura osechako timo nonro mano mar Senate kuma obadho mag omenda madirom kata bilion 16.5 mane makoro kwako scandal ni mano mag mauta mag tedo. Aparo ni ma en wach ma ok ber ahinya sana ndalo ma sirkal temo gore gi yore mag mibadhi. Nyocha ndalo mane nitie yore mang'eny mag mane jo Kenya ywak na cost of living ne ngima ne malo sana ko gik mang'eny bechgi ne malo king'iyo mafuta mar tedo bechgi ne malo mogo bechgi ne malo gik mang'eny ma jo Kenya ma kawaida tigo bechgi ne malo. Koro sirkal no wacho ni gidwa mondo gitem duoko bech gik moko piny gitem duoko ne ngima odhi piny matin. Then sirkal no order cabinet no order ni Kenya National Trading Corporation man one of the minor chiel kuom state corporations migao mar trade mondo otimane tendering mondo kelo ne suppliers manyalo kelo mafuta koa pinje maoko mondo okel Kenya mondo jo Kenya yud mafuta nog bei ma oyueyo matin. Companies manong ben Kenya National Trading Corporation kelo ne sirkal ogolo taxes mora ka kelo mafuta go Kenya ka to onge taxes ama usuru mora ma sirkal diketo. Koro temo lura ni seche mane KNTC ama Kenya National Trading Corporation timo tendering ama temo manyo jo suppliers manyalo kelo oil kaka ne cabinet okalo ne nitie weche manotimore ma ok beyo. Tachiel kuom gi nie gazet mar Daily Nation matemo wacho ni nitie companies mane omitich ama mane omi tenders mondo be gi supply mafuta no to ne ok gi apply. Ne nitie mana afisa moro yie kucha e Kenya National Trading Corporation mano oro email na company miluongo ne Charma Holding Limited mondo otem mondo o supply mafuta no. Then gima timore ka en company ni en achiel kuom companies adek mano mi tenders gi National Trading Corporation. Company nyaka ne chako ne bed formed higa mar 2008 pok otimo gimara mara miluongo ni pok odil e gimara mara miluongo ni mafuta mar tedo. Matin ma en tender ne mokwongo mar yudo mar mi supply mafuta koa piny ma ok mondo kele Kenya. Matin temo ngiso ni
joge ne ok ong'iyo competency mar companies mane gikelogi. Ne ok gitemo timo background to companies osetimo ang'o. Aparo ni gin companies ma labda ne nitie jok mane ong'ere kodgi ei Kenya National Trading Corporation, omiyo ne gioro negi email mondo omigi tender ma hingo bilion 1, actually en bilion 1.1, ma ok en pesa matin, mondo kelane mafuta e piny mar Kenya. Magi gin yore mag mibako bilion 1.1 ka serikal dwa mitenda ma bilion 1.1 nyaka beno timo advertising yo maber. Nok beno bidders ama jok matemo keto interest mondo giyud tijni bedo ayanga mondo wanen to ji adi mano apply, ji adi mano bedo shortlisted, ji adi mano manen gi teko ama nen qualification mondo gikel mafuta kaka ne serikal dwaro mondo duok yore mag bei mag mafuta piny. Lakini kineno kaka ne Kenya National Trading Corporation otime, chal ka gima ne gitime yo moro mane onge due diligence. Ne gitime yo moro ma kawaida no, bora no wase yudo contractors mondo wakel mondo gikel mafuta kaka cabinet oseyango. En yore mag mibadhi ma pan ok ber odwa ka serikal kopo jok manen ni office ndalo ga parno setarige do sani kes no pod dhi mbele. Koro en ge wach manie doho, lakini Senate nyaka National Assembly pod dhi mbele gi timo neno nronto ang'mano otimre adier. Jo Kenya nolalo pesa mang'eny maromo bilion 16.5 kosa ang'mano otimre. Kop king'i adier maber bei ma mafuta ne ok odok piny kaka ne jo Kenya paro kaka ne serikal dwa mondo odok piny no, lakini mafuta nokel companies ko ne ok ochulo osuru moro amora, matene serikal nomigi incentive ma onge gi chulo osuru, but pod onge gimoro amora ma notimre kaluwore gi bei mar mafuta manen malo. Then yore mag mibadhi kaka ne KNTC okelo contractors yo mok ler, yo ma onge public participation, yo moro ma onge tendering moro mane jo Kenya ng'eyo ni magi companies mano apply, magi man bedo shortlist, magi man otimo ang'o. En yore mag mibadhi ma ok ber sana sani ma jo Kenya temo winjo matek e yore mag usuru, yore mag chulo usuru, yore mag maisha tek. Aparo magi ma ok ber. Nyokoro jongo miye peke ite mar 4 kod mar 5 bende ako karakani KNTC mano Kenya National Trade Corporation bende ne report makoro bende yango karakani nitiere kubni mag lita 20 mano nego beni ichiwo kata igolo e piny moko kabiro pacho ka man romo kacha milion 2.5. Milion 2.5 gi kuom kubni duto mane dwarore maromo milion 2.8, milion 2.5 kende mano chopo. To dire ka bende report ni yango ni nitiere dealers moko mano ka advantage mano mar tax exemption kendo chwalo modhi mamoko e diere ka modhi moko mano riwore gi mane sirkal bende dwaro kakalo KNTC mondo mi ochopi. Gin weche mag mibadhi ma pod luoro kembe gi duto. Sana KNTC aparon ma gin soro masani itemo ngige kabisa to ang'mano otimo ni en gima ok ber sana kop ndalo no jo Kenya na winjo matek e yore mag bei manen malo mar mafuta. Koro komi uthuolo ma mondo mi unge kaka nyalo duoko bei piny to unu kawo keto yore mag mibadhi mondo ji ariyo ama adek emo benefit ama mondo oyud pesa mang'eny moloyo jomoko. En gima ok ber to baron ka en wach mane doho dwa ka chik iluongo no chik mar Kenya dwa ka oluka ka dware mondo kapo nitie ng'at mano koso ama ng'at mano otimo gimoro amora e yo ma chik ok odwa to dwa ka otere odhi mondo doho ong'adane bura kaka inyalo time kaluwore gi sheria ma Kenya. Kamano nyokoro mojongo donja ne ite maiye Kenya nyokoro mojongo mondo mwasomane wacho ni sani koro tuke gi ochopo nyaka international. Wacho ni koro sani gir madhi e East Africa Bano Drum and Music Festival kama gintiere kama igeno ni mago dhi bedo kaka timore boma ma Jinja e piny Uganda mano kochakre chieng' Jumapil mabiro ni nyaka tarik 2 dwe mar 9. En okang' machielo mabende wasom ka tuke gi thothgi gilose gik matimore pinje telo marach ka matimore maber bende ipuoyo e kind gik mamoko magi weche wacho mag fasihi kama gintiere. Wacho ni bende kaka en kiyo mar piny kendo kaka piny itayo chenro mopogore kama ne kaka bende gintiere mano wantiere ite mar 2 mano All Set for East Africa Drum and Music Festival ma bende dhi bagi e piny no mano ma Uganda. Aparo mana kaka iwacho no magin tuke man gi puonj moro mane iye kanyo nyithindo gitemo kelo tuko man gi ngero kaka sana yore mag telo, yore mag mibadhi, puonje moko manyalo puonj jo Kenya ama jo piny kaka gik moko dhi mbele. Sana kaka ineno ko nitie moko kama iwacho ni nitie tuke ma jo Kenya skunde mang'eny ma Kenya ka dhi temo choro mbele man gi puonj matut kabisa e igi
mag kaka society nitie, kaka gwenge nitie, kaka serikal dhi mbele, kaka od gobierno ne jok manie telo tiyo gi jima yo makare ama kama paro gin puonj mantie ei tuke kaka nyithindo mag skul temo kelo gi kaka nyoch waneno gi ka piny mar Eldoret kendo sani wadhi neno gi town ma Jinja Uganda. Boma ma piny ma Uganda nyakro jwang sigana machielo mantiere kar ka ngisome ne ite mar ariyo ngiyude nyaka piny kocha kama intiere kaka tuke maka magidhi bedo ka girango gi e yo machal nade waranga ne ite mar auchiel nyakro mo jwang mano kotenore kod weche gi duto mag siasa. Ite mar auchiel kod mar abiro gin siasa duto kama gintiere e wacho kani Ruto gains new entry into Raila's Nyanza backyard ochal nade kinde mawanga koro wacho ni region ma Nyanza koro neno ni projects mopogore opogore chiro mag dongruok mosebedo ka ochung kuom kinde malach koro sani dhi yudo thuolo mag chire kendo wacho ni mano chung nikech weche mag omenda kata funding challenges koro sani dhi yudo bedo jam started kinge jam started ichuni mana mach moro matin to ise mana rango ni kaka kinde gidhi bedo kantiere ineno ka picha mar Opiyo Wandayi kantiere kar ka jatend migawo manyien mochung weche mag teko to mak nyamita ni gigi moro ma owacho kar ka owacho ni en kinde ma josiasa kata jotelo nyaka ket pogruok margi kan bathe kendo gidhira ne agenda mago mag sirkal kaka ginyalo yudo omenda mondo jola chenro gi mopogore opogore. Aparo ne ono ben ker chako limbe moko yo Nyanza wik manyien. Aparo no beno chako mbegono dhi Kisumu, no beno dhi Homa Bay, no beno dhi nyaka Siaya, nyaka Migori ko chakaro tich adek wik manyien. Tingen malura gi mabia brandalo matin bange ka oseyiero jotelo ma Nyanza kono koketo e cabinet mare kaka achiel kuom gien matipe nen kanyo Opiyo Wandayi masani on jatend migawo mar yor mag energy. Then wan gi John Mbadi masani ni jatelo mar amanie jatelo mar migawo mar omenda. Matino ni te kabisa mamondo mi jogi oping Raila ama jo Nyanza oping Raila ka jo Nyanza wegi masani ni i serikal to wanga wacho no wanyalo tiyo gi thuolo masani ni ama betwa serikal sani mondo projects mang'eny mosebedo ka ok dhi mbele ni koponge pesa ama kop serikal ok no kwani serikal sani kor ma thuolo mondo watigo mondo serikal okel pesa mondo omedane choro projects ma osebedo ka omoko ni kopo ne ok winjre maber gi serikal. Aparo ni nitie homecoming mar Wandayi, nitie homecoming mar Mbadi gi jotelo moko ma osekete cabinet gi Ker William Ruto. Aparo ni ok en Nyanza kende nyaka Western. Koro aparo temo gain entry, onyalo otemo donjo kisiasa yore mag Western nyaka Nyanza kalure gi jok manyo chogwelo e cabinet mare ndalo ma koncho kalo chien matin gi. Koro mo joma no kira ko piny kanyo benda ngiyudane sigana mathoth ahinya kanyo poti pak bende muchiu ne nyadendi Helen Shikanda Jafwambo mano mar od fwambo mar Daily Nation ma bende ne oyudo mich mano mar GAD Media Awards higa mar 2020 kod ang'wen. Bathe ka nitie sigana moro mane warangi nyakoro mo jwang ka otenore kod weche gi mag siasa. Mata koro wacho gimoro ka Julius ma kada kata mondo mi achake isebedo kilo weche gi mag siasa wacho ni nyoro no lose wacho wan sawa wacho ni gen kare kata kara ila onge wacho ni Raila rokroso ok dhi AU odhi temo siasa mar Africa Union Commission. Then locally be talkagima en gwinjruok moro gi Ker. Koro matin Raila osewuok e opposition, osewuok e telo mar opposition to Karua ma jatelo mar na Kenya wacho ni kata kara Raila onge kata kara be no wuok kata odhi e AU kata odhi e serikal wan opposition to wan kare. Lakini wangen Martha Karua no se burane ama party ne no se choro barua mar dwa mondo giwoge e coalition mar Azimio. Koro sani any opposition lakini any opposition oko mar Azimio to Raila ngene en jatelo mar Azimio. Koro kian ko wacho ni wadhi mbele kata ka onge Raila to already no se ok Azimio kian otemo wacho nango ko sani onge Azimio to Raila sani jatelo podi en jatelo mar Azimio. Aparo ni kila ngato kata kiwuoyo political analyst ama ngata maneno yore mag siasa kila ngato nyalo wacho ni kapono Raila wuok e yore mag siasa ama mag opposition ma Kenya ka to opposition i Kenya dhi bedo ka tek kabisa kop jok modong kacha kena Kalonzo Gwinia kena Martha Karua kena Eugene Wamalwa ogen gi mbi moro mantie ma Raila ngo chake siasa ma kata ko wuoyo ni to serikal nyalo buok
matiende ni dhi bedo matek kabisa mondo jok modong' Azimio ama jok modong' opposition mondo ket serikal on toss. Kata king'iyo od bura Azimio ma en opposition party, ODM ema nigi ji mang'eny kabisa, ma kata ka en bende timo oversight ama bende timo proper oversight ma serikal, to jo ODM ema ni mbele. Kop king'iyo ODM ema chia Public Accounts Committee, ODM ema chia committee sana mag oversight both the Senate nyaka National Assembly. Ma kati en koro Raila nyalo wuok e siasa ama nyalo dhi serikal ama nyalo dhi Africa Union Commission makoro owuok e political scene ma Kenya kato opposition dhi bedo tich matek kabisa ma mondo ging'i gima serikal timo. Nyakoro mag jogo mago mag siasa ite mar abiriyo kar kanyo wadhi ne ite mar aboro sigana matimo wacho mar Kawira Mwangaza nodok e pisi nyoro ka en gi security ma tight kendo okil mare Mutuma ero kar kanyo ni en tiere e bochik mondo mi odhi nyime gi tich kapod buche pod rito winj kacha e doho. Nyocho gole aparo na kaka wachako koni ma story manyocha duong kabisa e wigni kop Senate nogo kura mondo gole e tich kalure gi impeachment mar gi MCAs ama County Assembly ma Meru. Senators noyude gi noketho chike gote ne gin gi charges adek kama ne jo MCAs gotemo wacho ni noketho chike adek sana mar abuse of office, noketho chik ma katiba kabisa gi chike moko ne timbe ne ok beyo, gross misconduct, then abuse of office, no tiyo gi chik ama no tiyo gi teko ma chik omiye e yo moko nakare. Senate nogo kura counts adek gote ma mondo mi ogole e tich, lakini kata kamano ndalo bang' seche matin tu bang' Senate go kura ne odhi e doho e Nairobi ka, ba doho nowacho no odoge tich kapod case no dhi mbele. To dwe manyien ema nitie hearing ama nitie winjo case no dwe manyien kapod doho rito winjo case no te mondo ne anen to case ni ka mama ni osekelo case ne to Senate gi County Assembly be osekelo case gi bakela ng'ato winjore en adier no gole yo moko kare kose en adier no gole yo makare. Koro paro e gima dohe madhi amua doho dhi wacho ni mama ni odoge tich nikop no gole yo moko kare ama obedo kon kopo kaka ne Senate National gi County Assembly ogole noluwo kaka chik dwaro County Governments Act man gi sheria ama man gi procedure mar golo governor office. Kora paro ne case no en mana case ma challenge ama temo pingo yo ama procedure kaka ne MCAs gi senators ogole e tich. To ngen impeachment negi implications ama negi implications moko mang'eny. Kapo no goli e tich adier yo mar impeachment to onge public office okinyal tiyo ne serikal e yo mora mora, okinyal dhi manyo komora mora e serikal ma siasa, okinyal bedo appointed ama idhi bed minister, bed chairman mar board kata member mar committee mora mora, okinyal bet. Matiende impeachment en gi implications, en gi yore moko manyalo miyo ng'ato ngimane rumo yo moro makamano. To king'e achiel kuom gi sani en governor ma Nairobi machon Mike Sonko osedhi nyaka Supreme Court, ba Supreme Court wacho ka ogoli yor ma impeachment to onge public office moro amora minyalo donje. Matiende mama nyaka en lweny ma nyaka go kapo no en gi ambition ama en gi tama moro kendo mar bedo ama dhi vai kom moro amora higa higni mambele go. Kamano nyakoro moge jwang ntiere weche mamoko bende mantiere. Nitie jong modonje doho mano mar chungo gidware mondo mi ochungi yiero mar joho giloso kar ka en riwruok miluongo ka ni Genesis for Human Rights Commission. Kae gichwalo bura kata bura magimako e doho maduong' ma pacho kae mano ne former governor e county ma Mombasa Ali Hassan Joho mano yier kanye ten migawo mochung' ne mwandu mayudore bwo lowo kod yuto mag nembe kata mining kod blue economy kod jatend piny Kenya ka giwacho ni mano ne odhi ataro kod chike ma pacho kae. Mae sigana mantiere kar ka bende ite mar aboro ka koro gima jomoko bende magidonjo ne bura ni utingo National Assembly, Ethics and Anti-Corruption Commission mano EACC, kachel kodaka mano ma Commission for University Education. Gima gidonjo ne Joho kar ka giwacho ni Joho onge kod mbino mano mar bedo teko mar bedo e apis kaluwore kod weche mawacho ni onge mayo maler wacho ni mokwongo gin academic qualifications mage mabende ne osomne Joho kar kanyo to ahinya gidonjo ne od bura kuom rem mar somo memoranda mane orne od bura motelo ne gwelo mar Joho kane gwacho ni oyo okoro mar bedo apisi oboke mag somo ni kanyo to Joho nolerogi bura ma kama wacho ni obedo classified kaka agent kata omiye kanyo certificate of agency.
adier jogo notemo lero kane jogo temo vete notemo wacho adier ne en oyudo D- ok en miriambo, lakini kata kamano mano ne ken giko mare mar dhi mbele gi somo. Nowacho na higni moko kanyo nodhi botimo bridging course no nomiyo odhi mbele gi timo certificate botimo degree ne masani otimo course moro e university oko ma Kenya. Koro ok ang'eyo jogi ka giwacho ni joho onge gi qualifications ama onge karatase mag somo maber, to joho notemo lero ba onyiso jogo kaka nodhi mbele gi somo ne bang' wuok e form 4. Ok ang'eyo no gin evidence mane ma nyiso ni joho onge karatas maler, but aparo gin weche mag doho ma doho dhi yangane to adier jogo nigi case kose jogo nigi case ma strong ama matek molo margi no. En weche mag doho manyaka warit mondo wanana duoko ama outcome margi e doho. Aya, koro mojuang ka gintiere kar kanyo mago weche ma otenore kod chwalo paro kata ng'ur mopogore opogore mano mada chungo chenro mopogore kar kae nyakoro moge juang. Nitiere sigana mar darango wacho ite mar apar nitie mano paro mano mar chike mopogore opogore mantiere kar kae tanya darango mogika sigana modigi Samuel Owino ni wacho ni how Gen Z invasion changed parliament's operation tarik 25 wacho ni en about turn koso U-turn mano bedo kar kanyo e od bura. Wacho ni paro mopogore kaka od bura osebedo katayo chenrogi nyaka sani jo od bura nigi luoro moro ka giwacho ni kawatimo gini odhi chopo ne japiny e yo machal nade. Kopsane king'iyo weche matek kabisa gin yore mag somo, sana yore mag university funding model. To nyocha gin gi Kamkunji kanyo, Kamkunji kuom endalo mokwongo kabisa Kamkunji jogi noketo Kamkunji ma open moyaw kabisa nyaka jo media no dhi gallery mondo ginda gima timbre mbele. King'iyo chien kanyo Kamkunji mar od bura onge ng'ama donje, onge kamera, onge recording moro amora, onge ng'at mabet kata gallery mondo winj gima jogo wacho piny kucho. Lakini nyocha jo od bura oyaw gallery ni ji e Kamkunji mana gin go od bura mondo giwachane yore mag funding model gi sore mag basari gi sore mang'eny malure gi mag somo. Matien king'iyo sore mag somo gin kabisa ma jok man concern gi sore gi sane yore mag somo gin Gen Z, gin vijana matindo ma pod kanie school gi. Matien ne gitemo respond, ne gitemo wacho no wawinjo gima owacho, lakini koro watime yo mane okwadwa mondo otimre gima waneno nyocha chano jibiro vame parliament ama jo od bura ok winj gima jopiny wacho ni jo od bura luwo mana gima jatend piny owacho, luwo mana gima executive owacho. Aparo magin paro maber, magi paro mane Gen Z protest otemo miyo mondo jopacho paro mar jo od bura gin magin teko moloji moko ka ogolo oko. Aparo ne en gima ber to ok wang'eyo ni paro mane giwacho no gidhi kelo chik mondo gimoko kaka basari for example gibed collapse ama gibed consolidated into one, Google mar presidential bursary, NCDF agang'o kamano gibed kama achiel mondo mi kila nyathi ka nyathi e Kenya ka oyud somo manono maonge ni janyuol ne dhi mfuko mondo gol pesa ne otere skul. Nyakoro mojuang kiwuok ite no mar apar nitie sigana moro mantiere ite mar apar kod ariyo ka nitie sigana masira mar apaya manotimore e chakruok mar jumani mano chieng' tich ariyo. Mekanika mano mane loso gari mano mane okelo lal mag ji 4 ji 14 mano alwora ma Migaa Black Spot mantiere apaya ma Nakuru Eldoret. Ma en nyadene miluongo ni Lilian Achieng' kano loso kod wuon pare mano Peter Onyango ma bende nokia ni mane simu mogik mano dhi bedo kata koyudo simu nodonjo ne saa 2 mar otieno chieng' wuok tich mano kano kone kanyo ni wachopo e stopover moro to kae koro da mana warito spare parts moko mondo bi mondo mi watim repair ne nyamburko ne mano mar Coast Bus ma bang'e ne dhi nego ji 14 noko ng'e ni mane ma dhi bedo kode kar kanyo. Wacho ni giloso kuom dakika 30 kendo Nyango ne oloso mane gik moko mana ma gisebedo ka giloso kaka simogo nyithindo dhi nade gik moko opogore wala manotimo gintie yo machal nade nokia ni mano e weche mane dhi bedo kar kacha. Kamachielo bende kaluwore kod gazet mar Daily Nation ka wacho ni nodwa mana ng'eyo ni kano kawo mwandu moko mano nego bedi otero dala mano kano penjo kanyo ni bende nokawo gi kaachiel koda ka lewni mamoko bende mag nyithindo ma bende ne gisewinjore kaeto weche gi mogik mane nitiere kar kanyo kona ni rit nyithindo to bende ritri kendo rit nyithindo kama gintiere kar kanyo nokia ni magi weche mogik mag wuon pare mane biro e kindegi masira manokelo lal mag ji 14 ka ji 54
moko noyudo hinyruok. Aparo na mana lit kopwito ji 14 e masira achiel ama accident achiel ok en gima yot. Then king'iyo ji moko passengers moko mane nie gari no ne gin jok ma wuok e familia achiel. Matin familia achiel nolalo ji mang'eny ng'at achiel ama mang'eny ji ariyo. En lit kabisa sana sana ni jok mane nie gari no, jok manowito ngimagi, familia gi winjo matek kabisa. To okang'eyo ba kopgiwacho ni mtokani chalo kama ne gi problems, ne gi mechanical problems mane kata driver be ginowacho. To jogo kong'eyo gimomiyo ne driver dhi mbele gi safari ama ne ok ogosi mondo megi mtoka machielo mondo oter jogi mondo chope yo mokwe maonge accident mora mora. Lakini kata kamano en yore mag accident, but moko timre yore moko beyo, moko nitie ma inyalo geng' mondo kik timre, mondo ji kik bet gima kaka mago. Kuma nwang'e mtoka ne gi mechanical problems. Mtokani onge gima ne tamo driver no chungo mtoka mondo wach kata gon won mtoka sim ama sako sim wach mtokani ok nyal dhi mbele ama ok nyal sudo kwa kae en gi shida 1 2 3. Koro ji mang'eny owito ngimagi e yore mane nyalo bedo avoided ama ne nyalo geng' mondo tho makabila kik wuog ama kik timre. Koro mano ntiere kar kano gisigana mamoko bende mantiere jodak machielo ma Ikolomani Kakamega County nowito ji 2 jaode kaachiel koda ka mano nyamin jaode ma bende ntiere kaka ne dhi Taveta to ne dhi Nairobi mane kama ne gintiere kar kanyo koro Mojwang. Gimamoko bende manowito ngimagi moko noik kanyo mano e kaburini mag jo Salam mayudore kanyo alwora ma Nakuru. Mathoth nitie koro Mojwang ntiere weche mamoko mag pinje maoko ka ineno nitie jo Kenya pod romo 11 mantiere pino mar Lebanon mirango kaka inyalo golgi mondo mi giduogi pacho kae. Chenro ma kamano dhi nyimbe, namba ochiw kar kanyo Nyakwaro Mojwang. Nitie weche mag giri Nyakwaro Mojwang ma bende ang'wede thuolo mag rango kaeto bang' warang machinglo ka watieko kar kata paro mopogore opogore mantiere kar kae. Gigiri jailbreak ne achiel kuom stories madongo mane ntiere jumani. Diwache nade ka otenore kod nonro mabende osetim nyaka sani. Ing'e obila 5 manochwal e doho ka duto. Waneno pogruok matin bende mantiere kar kae. Julius, nyalo konowa waseno timoro ka ntiere ni jomaundu kata jok ma odonjnegi gi ketho moro mora gotere doho, gidonjo to girwako mask, girwako wood moumu nyaka wigi, nono kaka nogol ne obila gi. De bende en yo moro makare ma obila okaw nikech mask nobiro mondo mi okonyi kik yud corona. Sani tiyo kode marach e doho. Yo marach e doho. Aparo en adier jo Kenya domo donge jogi to jogi gin mana giyaw no joma hundgi mondo ogoko e jela ama sel kama noketgie. King'iyo ng'ato kaka bwana mano makin kop nek mane dhi mbele yore mag e gwenge ma Nairobi ka Kware. Ng'ani ne ng'at mana kila ng'ato ne dwa neno to kan ema notimo gigi adiero nego ji ma rom kama okawo dend ji odhi wito e Kware kucho. En adier en manoneko to kan manoneko serikal timang'o otim nonro adier. Koro ka ng'ani ma wegi oselal en mokwongo wuok bo lal kabisa. Matendo ji penjo ne to en adier ng'ani manonego jogi kose serikal temo manage gik matimre gi. To polisi ama jok manogolo jok manoyawo sel mondo jogi wuogni ang'o momiyo ne gitimo kamano. Nomigi pesa moro mondo giyaw sel mondo timre kamano. Ne gimer kose ne ginindo sama ne jogi wuok. En penjo mang'eny kop ok en gima kawaida, ok en gima common mondo gima kama otimre. Ka ji mok tin 10 ji 13 nyalo wuok e sel balal otieno kabisa mapok oyudgi nyaka kawuono. Ok en gima ber. Aparo ne en gima police ama DCI dwako timo nonro kata ka pono achiel kuom gi noyudo hongo ama achiel kuom gi ama jabich gi nomi pesa mondo tim kamano en gima ok ber. To ok ang'eyo gima gitimo mondo mi giduoka ne jok mano makgo. Naneno ka DCI nyoro temo wacho ni kapo ni yudo bwana miluongo ni bwana manoneko Kware nitie pesa mwadhi miu nitie gimo madhi mor, lakini wadhi yudo gi kanyo sani. To ng'at manoyawo nigi bagi dhicha nen polisi gi adier kose nitie ng'at manotigo yie kanyo mondo oyaw nigi. Kose wacho ni e kinde mane ginindo wacho ni kar sa 9 ka nitie nyamburko moro mane iwinjo ka mor kata ka sudo tiwacho ni sani ma jatelo jabirega wacho ni kik jali moko ne mana kare dibeni kanyo mano nindo ma okaw ofungu kowuok kuome. Penjo bende nitiere ni obila ne nigi duplicate mano mara ofungu achiel mag yawo sel. Maga paro magi penjo ma sani
jok matemo timo nonro penjo mondo giluw ane to ang'o mane otimore adier to jog wanya yudo gi yo mane kata ka po nugidhi kes mar mako jogi obila mano yawo kanyo lakini jok mane osedhi ka gitimo ang'o mondo giyud mondo gimak jok mane osewuok e jela kama sel mondo giduogi ko chal ka gima ng'eny gi ama jok mane kanyo gin jok moko ma jomaundu ka jok ma jonek ji moko ma nodonjo Kenya yo moko kare ka gia pinje moko koro dwa ka okang'eyo gima sirkal timo mondo miyo duogi mondo miyo yudgi mondo duogi e sel kata ka gidhi mbele gi kes mar obila mag semakogi ai koro mo jo mije thosa nyama tire karaka Julius die machinglo badano tire goka kato bang'e walora gazet kama tire karaka ite mara par kod aboro en launching moro mabiro dire ka yelo ni obiro kocha to twe ng'ama chalo Odinga to giwuoyo kucho to ndike kane slab mantie kawuono Baba AU candidacy to be launched by His Excellency William Ruto tarik 27 tichare dhi bedo kar kanyo ntiere secretariat bende kod cement simiti midiketo kar ka kod government of Kenya to ng'amoting'o makas ming'ado godo gi bedo launched Musalia Mudavadi kona gimineno kar ka Matino ni mantie ribbon tingano ribbon no ama gima onalgo Raila no ama gima onalgo makas no en kala mar UDA matemo ngiso Raila sadi osebedo locked gi UDA ama en UDA to ngat matingo makas mabedo launching no en Mudavadi en jatend migawo mar yore maoko foreign affairs cabinet secretary matino ni Raila en project ma Kenya jogi temo wacho Raila sani en project ma Kenya okokucho kopngo ka kerdi lonj ka kerdi ya project mora nyakoti gi makas nyakoti gi ribbon nyakote obed gi kuoyo mangiso no mai kaka tich koro chakre officially matene Raila sani en kaka gin temo wacho ka en state project en project mar serikal ma Kenya ema dhi uso oko kaka candidate mare aparo en manangero lakini en project ma serikal ma Kenya ai ngoro mo jwango weche mantiere karaka achal dane mane mukelo e giko yude thuolo marango gazet ma omori odiochiengni maka wuono kae to bang'e ang'i yuda ne thuolo mantiere karaka watimo mos makende nonego bedni ka nyakoro mo jwango kowuok okelo ni gazet nyaka sani onego bedno bedo kae kod Edwin Dege men jagoro maduong' mano mara Parents Association kata kamano kwedo thuolo mar bedo kode ka nikech weche go mok nyal geng' wadhi nyime nyaka gazet nyaka samo chope sani watimo mos makende tok makamano pod wabro loso thuolo mondo mwarangane ni jonyuol to negi chung' mane e ng'anyo mar jopuonj onego bino loso odiochieng' makawuono kata kamano twak makamano kodhi nyime wagoni erokamano kuom bedo kodwa kendo luwo gazet momori mondo mi yud thuolo mondo mi dhi nyiewe sa osekalo dakika en sa 2 mano mar okinyi makono osekalo dakika 3 tok sa 2 mane mawakelo e giko Julius agoni erokamano kuom bedo kodwa odiochieng' makawuono adwoko erokamano nokora mag jwang' med noromo gi TV mabiro en chenro mar ng'e jothumbe wa kod Solomon Achoka Fire kawuono en sigand Ogola Nyundo othagore mojoge koso ndie pesa manoyudo bang' thagruok koso ngima to chal nade mar thum kod mamoko mantiere kar kae rit masani nyinga Cleophas Oluoch aduoka kod twak mar mbako romo sadek mar okinyi kik idhi mabor. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza tu na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka